nitiere ng'ato ma bende penjo kae. Owacho ni nitiere kuonde mamoko miyudo ka nyathi achiel oyudo kata basari za beach. Ang'o miyo mago timore to ere kaka inyalo tiek weche makamago? Okay, mano timore kaluwore gi maybe joma timo vetting kama wako kin, kok gin kin. Nikech onego bed ni nyathi ng'ata tuseme kama ka un kata in janyuol in gi nyithindo 4 to watimo ga gima wakwongo timo ni wakwongo wamiyo nyathi achiel mondi. Nikech ka ng'omi in janyuol achiel man gi nyithindo 4 manyiso ni basari 3 odhi ot achiel. Manyiso ni nitiere udi 3 moro be mabokoso yudo basari. Koro maybe mano wuok gi maybe ka joma timo vetting they are not keen. Yeah. To nitiere thuolo ni anyalo yudo basari Kibra kae achaka adhi ayudo basari moro dala kapona wuok kata ka Homa Bay County achaka ayudo moro kono achaka adhi kamachielo manye nitiere kaka utudore gi jogi mondo ng'eni kiseyudo thuolo achiel ni to machielo mantiere kata oko ka dhi ne ng'ama chielo butudore gi joweteu. Mane monego bed chik nikech ok onego bed ni in ng'ata achiel yudo basari Kisumu County, in ng'ata achiel yudo basari kendo Nairobi. Sami yudo kuonde go ntiere ng'ama koso nikech in miyudoro. Koro ok wa entertain ga, ok wanyal advice mondo bed kamano. Ler kendo donjo to apenjo ni ang'o momiyo okulenwa nyasi okay, mano waseyudo. Wacho ni nitiere koda nyathi moluongi Buruburu Girls to nyaka sani pesa pod otama. Anyalo yudo kony. Oko wacho nyinge, boko wacho ni en kanye. Oyawe ne jo oko, jok ma onge Kibra, bende nyalo yuto koso? One basari mondi yud basari ma Kibra nyaka ibed ng'ama go kura Kibra. Yes. Koro ko do wacho no wuok Kibra to wang'iyo kaka wakonye. Lakini ng'ama ok wuok Kibra, nyithi Kibra emomiyo first priority. Ok dang' akaw basari ma Kibra ater